Dwaro mar Ten County ma Migori mar chiwo lope malachgi oingo ekas 400 ne joket mwandu ma opogore opogore medo nyuolo paro ma opogore opogore ka moko kuom MCAs siro parono to moko koni nyaka ket okenge makare kapok ochak chenro makamago. George Juma miyo waler. Paro mar Ten County ma Migori ma chiwo lowo malachne romo ekas 350 ne Global Search Solution madhi timo chenrogo mag puro pamba ka achiel kod keto kar luoko mula lowo bende romo ekas 50 ne kambino mar Joimeka Foundation madhi timo wechego mag pur ka achiel kod bende chiwo lowo ekas 50 ne kambi mar Vivatel Network Limited ne ochwal nyim od bura ma Migori tarik 3 mar dwe mar 12 mar higani. En paro ma MCAs kod geno ne dhi twake ka giwuok e yo magintie sande. Jago machielo madwa puro pamba mana paro ne achiel kuomgi. Nitie jago machielo ma bende dwaro timo gik mag aggregation mag mining and value addition e yo mar korka mining ka. Koro gin kwayo mopogore opogore ma ineno ka berno be ok wamigi direct approval nyaka dhi kuom jopiny. Seche ma rito yo ma MCAs dhi kawo tende kod paro mar chiwo loni ne joket mwandu paro mopogore opogore pilore ka otenre kod wachni. Intentionally king'iye iyudo ka it is bad nikech chalo ka gima gidwa timo mana mining. And you know, we cannot allow them to do that nikech kanye ma jowa dhiye odiochieng' kodiochieng' otieno kotieno to giyudo matin gidhi gipidho godo nyithindgi. MCA ma North Kademo Limo Bonyo en achiel kuom MCAs mapingo paroni ka MCA ma Makalda Kanyarwanda mamoko kuom lopegi ma onego chiw ne joket mwandu yudore e ward mare to siro chendone. My concern was one, koso jogi dwa konwa to gidwa biro mawa mining wa kaka ne agolo giecha koro gidwa biro in another way. Could have done my findings. I have been involved in some meetings, and I think they have been in meeting. Now, nisu kata jogi nani ati, if it is a project that is going to benefit my people, and project Mokanyal dino nema, that's irrespective of the differences we have with governor, or mana be the bad leader. Talking gik magindiko kanyo gi chiwo 350 acres ne kambi miluongo ni Global Search Solution. Magi wacho ni they revive cotton growing and gold mining, what we call processing. King'iyo landwa ma kama gidwa listen. It's a red soil land and then very stony. Okwanyo kata kamano wacho ni lopegi kawo chiw ne joket mwandu to bende nyaka koro ng'i ni jopiny to dhi dober mane ka wuok kuom chenrogi ma idhi ket kod joket mwandu. And with which I will go and consult our people. Makopo ninyalo dhi migi faka midhi migi cha, over that I will support. With one condition, wacho, and that is my stand, ni mi jogi eka 500 kende. Then eka modong partiso ne jopiny. Mi jopiny ma bindo ya kalura makanyo 100 by 100, 200 by 200. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni chiwo lope ne joket mwandu e yor kodesa kuom kinde ok en gino mawendo ma itimo kod piny owacho ma kaunti ma Migori ka omedo ni MCAs biro dhi kendo dhi kawo pach jopiny ka otende kod chendone mabende koro chwal kod Ten County ma Migori. Ji mopogore opogore chiwo ga kwayo from time to time ka gikwayo ni gidwaro lowo mondo giyud lease mar muda matin mondo gitimie investment. To from time to time sirikal chiwo ga kamano. Wayudo applications mang'eny. Olimo anjo ket mwandu gi kawo ked chenro mag dongo mopogore opogore kod dhi kelo ber mathoth ne oganda. George Juma, Ramogi TV, Migori.